tiyo kod geyo makare mar mondo mi koro chual services e yo makare. Pono gina chied nade kaka mage manyamrerwa thoro kale e yor tich minyalo bed ne irekebisha mar mondo mi umed timo tiju e yo makare. Fred. Kayo temo wacho matin ne jogo matiyo e town ido ka seche moko udi moko donje tek. Ido ka jomoko ok rwaki yo moro makare to iyudo ka jomoko riembo ji. Mar ariyo, nyamreche ng'eny nyamreche iyudo ka kata gin dakteche to moko onge gi health insurance. Iyudo ka gin kende ma gichako chulo kendgi. But aduoko erokamano ne Governor ma Kisumu County nikech no make sure ni nyamreche ma Kisumu okete health insurance miluongo ni Marwa. Marwa is a inborn health insurance ma Kisumu County ma Governor chulo ne jogi. Iyudo ka gima korka chudo ok ber ahinya. Emomi ineno ka the president no owacho ni mondo mi omed a shilling for a shilling. Watiyo mang'eny ne organizations mopogre opogre to gibende gitemo chwalo. Gima daher wacho ni nyamrerwa ok en ticha ticha. Nyamrerwa en chuny. Nyamrerwa it's a calling, and nyamrerwa it's also en gimoro ma nyaka iwuogne nonanona to ok ditiye e yo moro makare. En tich moro ma ng'ato nyalo dwaro weyo mapiyo nikech king'iyo tich mitiyo gi gimidwa ni yudi idhi yudo ka opogore. Koro emomiyo mana kaka wawacho ni nyamrerwa is a calling. Nyamrerwa en gima ng'ato chiwore, en gimitiyo kihero ma bende be onge retire. En maniweye kata kaponi mogolie. Korka kori Joseph, inyalo ng'iswa ni nyaka ne iwacho ni sebedo kitimo tij nyamrerwa kuom thuolo mar higni 13. Inyalo mana ng'iswa ni sigandi osebedo yo machalo nade kata pono gin cases kaka mage misebedo ka idil godo ma